Riwruok moro mar jomamine kaunti mar Trans Nzoia dwaro mondo piny owacho omed omenda mar konyo kedo gi lwenje mag kit chwech e kind oganda, ka giwacho ni moko kuom lwenjego timore maonge ng'ama ong'eyo kaluwore pok oketo okenge makare mag rango chenrogo. Kane giloso bang' chiwo ne komishona ma kaunti mar Trans Nzoia winjruok ma oting'o koda ka paro ma gigolo ne piny owacho ewi kedo kod lwenje mag kit chwech e kinde ma gidhi mbele gi campaigns mag kwedo lwenjego. Komishona ma kaunti no Gideon Nyandiricha okwayo jotelo sectors mopogore opogore mondo riw lwedo jatend piny mar tieko midhiero no e pacho ka. Ni vyema tuwe na bajeti ambayo inaangalia dhulma ya jinsia, na hii bajeti iangalie masuala ya uhamasishaji kwa wananchi waelewe athari za dhulma za kijinsia. Tunahitaji wahuduma ambao wanaitwa counselors wengi sana katika kila gatuzi, manake masuala ya vita za ndani za dhulma za kijinsia ndani ya boma zimezidi. We require coordinated approach, given that we have various sectors, various partners who are handling GBV, but in a very disjointed and uncoordinated manner. That is why we ask all the partners or stakeholders to take advantage of the Office of the County Commissioner to ensure that we coordinate all initiatives that are addressing gender-based violence and femicide.